Gajwang chenro en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Piny Kenya goyo kange pim mar tuo mar ayaki. Chakre dwe mar 7 higani ute thieth duto ma pachoka biro chako pimo kod kita pim adek eka opodh ng'ato kaka jal mantiere kod tuo mar ayaki. Kaka Judith Omondi leronwa, nonro ma osebed ka itimo oyango ni okenge 2 mag pim ma osebed ka yango go jotuo mag ayaki ok chopie dwaro mar rang'iny mar duol matao thieth e pachoka piny mangima World Health Organization. Koe masin mar pim machon ma itiyogo okenge 2 madhongere dendo ni two-test algorithm nyaka e masin manyien ma Kenya chako tiyogo chakre dwe mar 7. Masin manyien ni opodhi bang' nonro ma osebed ka itimo e pachoka kod riwruoge mag thieth ma opogore. Dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima WHO en ni mondo ng'ato yang kaka jal man kod tuo mar ayaki kendo winjo chak ketie yedhe magayo kute mag ayaki nyaka duoko mag pim yang ni 99% mag rembe ni kod kute mag ayaki. Kata kamano masinde mag pim ma itiyogo sani kaluwore kod duoko mag nonro mane otim ok ochopie rang'iny madwarore kod WHO ma en 99%. Kaluwore gi nonro ni, duoko mar riwruoge 3 ne ok ogolo duoko machalre wi remo mane opim. Riwruok achiel ne oyudo duoko mar 99.5, machielo 95, kama ogik to nogolo duoko mar 98%. Masinde manyien ma owinjo chak tich osepim kendo koro idhi tigo e okenge 3 eka yang jatuo kaka jal man kod kute mag ayaki kendo nego ketie yedhe magayo rateke mag kute mag ayaki. Test the client with TrinScreen. If TrinScreen is negative, you will report as negative. Positive client who is supposed to be subjected to the second test. Status of clients to be determined as positive, it has to be tested with 3 kits. As I was talking about the guidance from WHO, it guides that we need to maintain PPV at 99% and above. Kata kamano penjo mathoth osewuok ewi chal mar jotuo mane opim kod masin machon to nyaka sani osebedo katiyo kod yedhe magayo kute mag ayaki poni dhi pim gi kendo gi masinde manyien. Gino ma jolonyo koni ok dhi timore kendo jo Kenya gi biro dhi nyime kod tiyo gi yath. Should the person who is HIV positive and on treatment then be retested, and the guidance is no. So there's very clear guidance on what happens with regard to those who already know their status, expecting retesting for those on treatment, and we do not expect to redetermine the level of progress for the country. Piny Kenya geto tieko landruok mar ayaki e pachoka kochopo higa mar 2030 ka ayaki e kind nyithindo to gigeto tieko kochopo higa mar 2027. Chenro mar timo pim ne mine mayach kod nyithindo nyaka chop higni 2 ibiro tim diboro kendo ikwayo jochiw thieth kod mine mondo lu chenro ni. The 8 tests cover both the pregnancy, labor and postnatal period for prevention of mother-to-child transmission, and the intention is to apply a public health approach for early timely diagnosis, because the sooner you diagnose and start treatment, the better it is for prevention. We encourage, however, all women to at least ensure in the first trimester they know their status. This has the best chance of preventing mother-to-child transmission because it allows treatment to be applied and suppression of the virus to happen before the child is born. Kit pimo manyien ni bende ni kod lony manyalo pimo tuo mar nyach mar syphilis kachiel gi ayaki e okang' achiel, pim makinde mathoth ochuno ni mine mayach. Piny owacho oseyango kendo keto counties e okenge 5 ma ibiro tigo e darie kit pim machon nyaka e manyien. Kata kamano pimo jotuo sani ok owinjo chung' nyaka chop kama idarie. Okwa ute thieth mondo mi odhi nyime gi tiyo kod masin manyachon. Judith Omondi, Ramogi TV.